Odoyo gi Tom kelo e weche mag telo makare. Nikech ka telo obedo makare to dongruok nyalo bedo. Nikech ko omi jatelo thuolo mar tiyo ne oganda, gima onego bed ni ong'iyo mokwongo en ni to ere kaka oganda matelo negi nyalo yudo dongruok. To dongruok king'iyo bende kaka nisewacho cha ni atamalo maduong' pod wuok mana kuom sirikal mamalo, ka sirikal magwa mag counties yudo atamalo matin kabisa. Ere kaka onego bed ni wang'iyo weche mag telo nikech intiere e sekta mar ohala, to e sekta mar ohala no be kidwaro gimoro kaka sani iwacho igo tamsi mar kaka ere kaka inyalo los meli maduong' mawuok maluorore e nam Lolwe, en pesa mang'eny. Ere kaka wanyalo bedo gi telo makare ma ng'ato nyalo wuok kodi, inyalo dhi ir jatelo tinyiso ni jatelo an gi paro machalo kamae, ere kaka wanyalo kelore kanyakla mondo wakel kata ne uru meli achiel? Gima odhi paro mokwongo en dhi kuom sirikal mamalo. Ere kaka onego watud telo makare gi weche mag dongruok? Telo makare, James, ema kelo pogruok. Nikech ineno telo makoro wan godo sani emokelo pogruok ei Nyanza. Manyoro ok wamiyo Ruto ombulu. To kosedonjo to ochako gero Nyanza koda nomiye ombulu koda ne ok omiye ombulu. Bende achiel kuom gik mokelo ng'ikni ne jo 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 rabuon makoro gineno to ere gimomiyo jogi ne ok omiyo ombulu. Ruto nowacho ni ooyo, Kenya en Kenya. To ma bende piny ma kuom higni 60 kopogore gi gik mane Mbuya gini otimo kuom higni 60 osebet kotimo ang'o kodok chien. So gigi te biro gi kit telo gi kit siasa mwagoyo. To kit siasa ema golo kit jatelo motimo ang'o ma wadwaro. Kata wayie kata wadagi, en kit siasa makelonwa kit jatelo mwadwaro. Kanyo Ruto osedonjo, adwa ni kato koro iwinja malong'o. Kichako gi Wakula, nitiere fish landing project ma Ruto kelo mar 100 million. Kosegere, e seche ma wadhi e kit siasa mopogore, to jopiny dwaro mondo mi otim ang'o? Owang' gino. Mano e gima kelo pogruok kod weche mag dongruok. Kidhi Nyandiwa nitiere fish landing project ma bende nyo oket kanyo higni 2 mokalo, sani en gima gimigero. E seche ma siasa lokore, kik wadhi kendo koro wachak timo ang'o? Wachak ketho gigo. Sani nitiere ndara migero ma Ambita makalo Sindo, kalo Magunga, dhi nyaka Sori. E seche ma koro siasa olokore, kik kendo wachak walok pachwa ni koro ni kanyo magi gik mwadwa kete ang'o? Wadwa kete mach. Nitiere Paya Homa Bay, kata nitiere Ring Road Rusinga. Ok wanyal keto nikech ndalo ma ndalo sufuria cha dong ne wan gi daraja manoket ne jo Rusinga. Kendo koro wachak walokore ni daraja ne mwadwa timo ang'o? Ema wadwa chinye mach. Mano iyudo kit siasa ma wan godo kaka pogore gi gik mag dongruok. Nikech sani daraja no ok wan ema okonyowa. To koro kade ne wawang'e, wan de koro watimore nade? Adwa nang'adi Magi matin. gik ma nyaka wapogre. Adwa ni akwana kone gigo te. Adwa nang'adi Mondo matin. chopi.